Machiegni kendo nyakono mgajwang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Tendo obila oseo oganda jo Kenya ni ema terogi kar tem kendo ema chiwo negi asoya miyo ok en gima kare keto nying obila mbele ni gin ema gitelo e time mag mibadhi e pacho kae. Magi oyangi romo mane gibedogo gi duol mar EACC kama gitwake okenge makare ma ibiro kaw mar kedo gi mibadhi e migawo mar obila. Ka jakom duol no Dr. David Oginde okwa oganda mondo mi oriw lwedo obila e kedo gi mibadhi e pacho kae. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ochako ayanga chenro mar timo nonro e wi yore manyalo kedo gi mibadhi masani okwako bad migawo mar obila manonro yango ni ema otelo e weche mibadhi e pacho ka. The basic objective of the process is identification of possible weaknesses, avenues, and loopholes for corrupt practices so that we can work towards eliminating them. We are here to help you, to assist you, to identify the loopholes, and to even share with you what can be done. I believe that we have a better future ahead of us. Kata kamano, tendo obila oseo jopiny kuom terogi e tem, kendo bede ong'ala manyime mar miyogi asoya ka gidwaro mondo mi se ogwang' to ise ogweno bende. We realize every survey that comes out, we happen to be at the top of the food chain in taking bribes. Morally, that means that we are dangling at the food chain, at the bottom of the food chain when it comes to morals then. But as much as we are number one in taking bribes, the million-dollar question is, who is number one in giving bribes? Have we ever asked ourselves that very important question? The last time I checked, the giver and the taker are equally. Where was the line drawn then? Where the giver was lionized and the taker was demonized? You can't be caught in the very act of adultery alone. But who are they going to stone? The woman. So the question is, what happened to the man? But there was something else. Sin no more. In other words, don't be caught up in this sin again. So the fact that you are a taker and there are no givers does not mean that you continue taking. Obila dwaro mondo mi oganda ochimre tir gi doho pononi oyudi gi ketho kendo giwe mieno gi mibadhi. They say don't take and this one is giving. Nobody wants to be taken to court. The corruption of this country is, as far as taking bribes is concerned and giving, can stop immediately. One, stop giving bribes. There and then. There is no officer who will go into somebody's pocket and remove money saying, this is bribe I'm taking. Tendo obila oyango ne giikore mar neno ni gidino rode mag mibadhi e pacho ka. Duol mar EACC ojiwo jatend obila mondo mi chieng' moro owera par makare kaka jal mano kedo gi mibadhi ma osebedo midhiero e sekta no. Every time you go to that police station, you don't need to start by introducing yourself. You know, I'm a neighbor to Mr. Kaja, who is the IG. You know, I'm a brother to the CEO EACC. So you need to serve me quickly. This country remembers one John Michuki with great nostalgia because he tackled the tough things. When he said matatus are going to follow the line and you are going to wear seat belts, people laughed and said, my friend, what are you talking about? You know? But he did it, and many other things. So we talk about Michuki. Let's now talk about Kanja. Please, let's not be quick to corrupt our officers. Even when they have not asked, mimi niko na haraka sana, chukua hii. Haraka unaenda wapi? Geno kuro nitiene ni mibadhi ma okwako sekta no biro dok piny kendo oganda bende okwani oikre tiyo kanyakla gi obila. Koro mgajwang wadwa kikende weche gomotenre kod yiero mar AUC wadwa ng'iyo ni tiyo oulang'o yiero makama. Mana kodong ndalo machuok to jotend pinje mag Afrika dhi timo yiero mar jakom manyien mar AUC madhi kawo kar jakom masani Musa Faki mar piny Chadi. Penjo osebedo kagudore e kendo oganda ni lemo mar AUC ni